Ramogi machiegni. Nyinga en George Bati. Ji ariyo wito ngimagi e masira mar apaya kar dak ma Nyalenda okinyi ma kawuono bang' nyamburko mane iriembo e ng'we arititi bayo kendo negogi kanyo. Ji ariyogo magin joriemb apiko ne rik dhi nyime gi tijegi e kinde mar masirano. Kaluwore gi joneno, nyamburkono nokwongo gweyo jariemb apiko mokwongo, to bang' mano kosebagni ochako gweyo jariemb apiko machielo mar ariyo kapok ne obayo yo modonjo e bugo. Obila manochopo kar masirano nobedo kotich matek kendo tiyo gi iro malungo wang' e keyo jopiny mane omonjo kendo wang'o nyamburkono. Koyango masirano, apisa mochung' ne weche mag apaya e alwora ma Nyanza, Alan Mwangi, olero ni derep nyamburkono dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kinde ma pod nonro dhi nyime. Kabisa kuma instant mang'ata gwa gitegi tho. Jopiny ne neno kendo ni gari motuomo jomothogo ni mondo wang' kendo polise ne otamre wacho bang'e to jopiny okawo gimoro amora ni garino kendo bang'e gitia garino mach ma garino wang' molokre buru. Gimotimre kawuono komora nikech notimre koyudo ka ne base to garino kako wuok achok ogo bums mabut kanisa ma New Wine ka, then toke no to kwanyo kijana miluongo ni Kevo, koro noriembo ga Kevo ka Kevo ni e bwoye kobiro. Mar ariyo ochako yudo kijana moro koa boche, nochungo boch base, kijana no bo chwado kanyo instant motho. Driver ni maleng' wacho ni nomer nikech speed moa godo kachok kobiro godo kochomo Kawota ok en speed manomol. Made benian jaji ng'ano ni tuwa ma gimiwacho kuome onge. To nakwayo sirikal ni ma ng'ata mariemba along the ring road wan gi nyithindo mikowo school, wan gi joma wuotho gi tiendgi kadhi town madhi tich, wan nyaka gi jomoko mopogore matiyo gi ndara. Onego bed ni ka ng'ato nie ring road gikete speed limit ma ng'ato nya ringo godo e ring road ma Nyalenda kae.